miswada ya bodaboda, ninaandikia clerk na speaker wa Senate, clerk na speaker wa National Assembly. Sasa that bill is going to be dropped so that watu waendelee maisha ya kawaida. We don't want to fight with the youth wrongly. If they don't like something, they don't like it. Just like walikataa maneno ya finance, walikataa. Na kama wamekataa bill ya bodaboda, wamekataa, wacha maisha yaendelee. A time will come, maybe, when some people will feel this is something that should be done. Jotelo mag riwruok ma jopuonj Kuppet e kaunti ma Kisii obwogo mar bago ng'anyo po ni piny owacho kogolo omenda michwalo e okumba margi mar thieth. Jotelogo mane loso Bonchari Kisii koni ok en gima ber ka jopuonj yudo pek mar thieth e kinde ka kinde ting'adogi osara ma itero ka thieth. Magi eki biro e kinde mar riwruoge ariyo mag ute thieth mag ji giwegi kama oting'o Rufa bende ochungo thieth ne jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA. Riwruogego ywak ni okumba manyien mar thieth mar SHA no ni kod gopegi mohewo siling bilion 30 mag okumba mag thieth machon mag NHIF, gino moserocho. Serikali inafaa tume bilioni 30 ili iwe kulinda maslahi na matibabu ya walimu na askari. So as teachers of Kenya, we are giving our government a warning and a notice that if within the next 1 week the government does not release the funds that are required to safeguard the health care of the teachers of, we will advise all parents not to take their children to school because we shall not be there. The police also, we will be asking the police to join us so that we push the government to prioritize the health of its workers. It is shameful that the government can withhold money meant for the health care of the Kenyan workers. It is shameful that Rufa has suspended services to even the common mwananchi because the government has failed to release funds. As the union Kuppet, representatives of Kenyan teachers, we are putting the government on notice that we shall be calling for a special strike this time, not to push for money as salaries, but to push for safeguarding healthcare of Kenyans and healthcare of teachers and healthcare of the police. Gie kindeno, gavana ma Nairobi Johnson Sakaja obago twak gi jofwambo mar chiwo ler ewi okenge mag tieko ywaruok ewi gope e kind kaunti ma Nairobi kod kambi mar keyo teko stima pacho ka Kenya Power. Twak mar Sakaja no biro seche manok kende bang' jatend jotij piny owacho Felix Kosgei chuoyo kom e romo mar thek e kind kaunti ma Nairobi kod kambi mar Kenya Power. It was of course unfortunate that one of the trucks tipped garbage. That was not the intention, and that is why in less than 30 minutes all that garbage was collected. That is not how Nairobi County operates, and our own action will be dealt with internally. Further to that, we agreed that those commercial disputes, us saying you owe us this, them saying you owe us this, are going to be resolved between myself and the Cabinet Secretary for Energy and Petroleum, Opiyo Wandayi. And if need be, the Intergovernmental Technical Relations Committee will also come, to resolve that. We also agreed, because the law is clear on development control. All development control within a county is under the purview of the county government. Whether it is power lines, whether it is electricity transmission, that is under PLUPA, Physical Land Use Planning Act 2019, as well as its schedules. In specific, the third schedule. And so the issue of wayleaves will be discussed. That one we shall agree together. Already, the summit, which is chaired by His Excellency the President and attended by all governors in the country, agreed that all government institutions must adhere to development control regulations, and now I'm very happy with many of them, especially KENHA, where before doing a road or before doing any development, they seek approval and concurrence with the county government. We have seen a proliferation of lines and
fiber and cutting down of trees to create space for that activity which is commercial. But we've resolved it amicably. So I think further to that, because we've resolved all those issues, and really, really, no one wishes for such a situation. We had meetings as recently as December and agreed this is how we'll be solving our issues. But when you just disconnect us at will, then we're also entitled to enforce. But an eye for an eye, we will lose our sight, and that is not the country that we want. But I'd also like to take this opportunity as a notice, because we're doing a lot of work in this city. We're building stadia, we're building schools, ECDs, we're building hospitals, we're feeding children, we're sorting out, you've seen the cleanup work that is happening. Everybody must pay their fair share of what is required in this county. And so this notice is to now, beyond that issue, to all ratepayers in Nairobi. The deadline for payment of rates is March of 2025. You can get your bills on www.nairobiservices.go.ke or dial *647#. I think it's good to remind all of us of our responsibility. The National Rating Act 2024 provides in section 19(2) that where a person who has been properly served with a demand notice defaults in paying rates or those charges from the county government may, one, levy a penalty at the prevailing central bank rate, deny certain county services, institute a suit against the defaulter, create a charge against the rateable property by notifying the registrar in charge of land, or apply any methods to recover rates as specified under this act or any other method as authorized by law. You can also appoint a receiver on the rateable property to recover rent from tenants. We've seen it before, some buildings here, I think very close to us, where the county for a while was able to recover the rents directly. Attachment of debts or auction of property. And usually that is the last resort. So that is our statement. Tumesema ya kwamba uhasama wote uishe, tumekaa chini, tumesikizana, tumekubaliana. Na ilikuwa jambo ambalo hata ilikunipendeza, mambo ya kumwaga takataka. Hiyo malori yalikuwa yazibe tu vile sheria inakubali. Na ndio maana kwa muda mchache sana waliweza kukokota hiyo taka. Lakini leo baada ya mkutano tumeondoa hata hizo magari, zimeondolewa, kumefunguliwa, maji inarudishwa, pamoja na huduma zote ambazo county inazingatia, kwa sababu tumekubaliana ni njia gani hizo deni ambazo tunawadai zitalipwa. Zile zetu tulikuwa tushakubaliana njia ya kuwalipa polepole, kwa sababu deni za zamani sana, lakini lazima ulipe kidogo ile ya zamani na pia ya sasa, ili yote iwe sambamba. Na sote tuko na jukumu la kuheshimiana, tuko na jukumu la kuangaliana wote kama mandugu. Si sote ni serikali. Mambo kama haya kweli haifai kufikia wananchi, na kwa hiyo tunasikitika, lakini hapo ndio tumefika na tunatumai tuendelea vizuri pamoja. So asanteni sana, thank you very much. I shall take 2 questions from a lady and from a gentleman. Ulikuwa na mashabiki. Any questions? What? Bradley. Yes. I have a question that you said with an agreement that you agreed on how you would settle the debts that you have with KPS. Both ways. Yes. Would you mind if you give us maybe insights of the agreement that you had following the consultation? Well, as I've said, there'll be a joint statement, but we've set up, we've agreed, myself and the Minister for Energy, we look at what we're claiming and what they're claiming. Of course, what they're claiming, we had already agreed on,
procedural payments. Last Friday we did 100 million, we had done 30 before. And so every month we agreed we do 60 of the debt and 40. And remember, it's a long-standing debt from the days of the city council, you know. But the first thing was for them to recognize their debt, which they have said that session between myself and the minister should be able to unlock. Because ordinarily you will say, I am asking them for 4.9 billion, they're asking me for 1.5, si wakate tu, alafu wanipatie change, you know, but it doesn't work that way, unfortunately, in government. You know, courts are the last resort. You know, what happened is the last resort, and it's truly regrettable. But it is, you know, it can't unhappen, and we're here now, and so, and we're happy, you know, that the head of public service has emphatically said that all ministries, because there are many with bills, there are many who don't pay for their rates, there are many who may not have been paying, you know, different things. Everyone should take responsibility for what they owe the country. Hawa wananchi wanahitaji huduma. Wakiona shimo kwa barabara wanasema ni Sakaja, lakini watu hawalipi. Unajua si lazima ilipwe. Tunasema nitoe dimple kwa barabara, lakini siwezi ziba na Big G, nahitaji lami na nahitaji kuilipia na kununua. And so that is why I've spoken about the enforcement. And this year we're going to be very firm on enforcement of rates. Some people have been waiting not to pay, waiting for a waiver. There is no waiver this year. There is no waiver. There is no waiver. The deadline is March. We're going to do enforcement. And we're going to follow the provisions of the law. There was a second one, maybe the lady? Ramogi. Yeah. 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 And unfortunately, you know, as the event may have been, sometimes there's that collateral when there's a rateable owner. Now, the person who's a rateable owner of that property is Kenya Power. And so when you enforce against them, you might have a tenant, and it's really regrettable what they have to go through. We went and told them, look, we can come and, you know, sort the thing out together. We'll even plant and beautify the place, because you must also show the people that we're not enemies. You know, we're not sisi maadui. In the same way, when they disconnect this building, citizens suffer also. You know, and you can't access services, you can't take a lift up, and so there's also, you know, damage to the people who are here. We have tenants, we have banks that are tenants at Annex, and so government should not deal in that way. I agree 100%. That is not how we should be dealing, and moving forward, we shall both, you know, endeavor to exhaust all those avenues. As I've said, we've had several meetings, including one just in December. Yeah. Asanteni sana. Mungu awabariki. Mwisho kabisa. Yes, Willie. Yeah. Yes. Yes. You see, and it's very good that you've asked that question about the ICT infrastructure. You know, the law is clear that this ICT infrastructure on whale leaves are supposed to be paid to the county. What happened is, at some point, Kenya Power offered them their backbone for them to put on top, and they pay Kenya Power, but they don't pay us. You know, it's the same way if you have an advertisement on a billboard that is illegal, the billboard will go down. And sometimes the person who's put the advertisement is not the guilty party. We've reached out, and of course, you know, there is a core. We support the digital superhighway. We support it. We have an entire department sector on innovation and digital economy. We want that to be done, but we want things to be done properly. And I think this forum that we've now created between ourselves and the national government should be able to provide, you know, a way forward. We've also spoken to the ISPs and the telcos yesterday. We're going to be meeting them
to also tell them how they can be further compliant, because they want to just provide a service. And it's unfortunate, when you disconnect internet, there are businesses, there's even schools that are connected to fiber and they don't get access. It's really unfortunate. It's nothing that we like to do, It is what it is. We have to get things done. Yeah. So asanteni sana. Mungu awabariki. Tungewakaribisha chai lakini hatuna revenue. Asanteni and may God bless you. Thank you. Just wait for the joint statement that is coming. Asante. Sawa sawa, ndakuja. Mana kamano, mano ne gavana ma Nairobi Johnson Sakaja mane loso e winjruok mobedore kinda piny owacho ma kaunti ma Nairobi kod kambi mar keyo teko stima mar Kenya Power manyicha nobedo gi ywaruok manomiyo City Council ma Nairobi nodhi opuko taka e dhod Kenya Power e boma ma Nairobi. Kata kamano wacho ni winjruok osebedo kendo koro gik moko dok e kare ma gope mane gibandhore kon gi koni ni mar kambi mar Kenya Power iwacho ni nigi gowi mar pi to City Council bende nigi gowi mar teko stima. Koro ne gisechopo winjruok kendo koro mago biro losore e yo makare. Kawadhi nyime en ni ng'at achiel owito ngimane ka ji mamoko 15 odong' kod hinyruok maricho bang' nyamburko kido mar pickup mane giidho yudo masira mar apaya e senta ma Malongo e kar chung' od bura ma Suba South odhiambo manyoro. Nyamburko no noting'o jokristo 24 ma kanisa ma Kopere ma Malongo mane rik dhi omo ringre achiel kuomgi kowuok e kar kano ringre jomotho ma Suba South sub county e boma Masindo. Kaluwore kod joma notony e kinde masirano, nyamburko no nobayo molokore gi ji 24 manoting'o kendo kelo hinyruok mag jogo mane nitiere e iye. Ng'at achiel bende oseyangi nyinge kaka Rafael Obondo ne owito ngimane e kinde mane odhi nyime gi yudo thieth e osiptal maduong' ma Suba Sub County kama noringie kodgi e sach masirano. Ji mamoko ma bende noyudo hinyruok e kinde masirano norwaki e kar od thieth achielono ka 8 kuomgi mane oyudo hinyruok matindo to nothiedhi mowe odok pacho. Hospital to kane waridore arido mar Malongo Center kwa gik Malongo Catholic to gari no lose control, nen pick up o lose control to wapoka wanilo wate magari no banjore ma ji ohinyore. Koro an kana buok an mana kongo lwar nikech jogo teto lwar mbele na ta an adong' chien manyiso ni an mana kongo lwar. Kasto achako konyo joma moko ka ji obiro achako konyo ji kwa kete apikni jo apikni mano kuongo ringo kochopo kanyo. Koro waidho gari maber kama ni idhe godo e center. Koro ka gari ochako wuoth to ridore mana matin kama ni gogo kona. To ana winja mana ka koro gari chalo mana ka gima uya mo achok ni to dereva ni riembo mane no kapok watieko mano to wapopa maka waselwar wan piny. Ji ohinyore mang'eny kabisa. Makaka an wuon paro hinyore kabisa ma wiyo barore ok ang'eyo ka wadhi konyore dawo hinyore joma ne nitie ne ng'eny ne wan ji 10 gi wiye mo hinyore kata wan mabedo kane wahinyore wan gi rem. Koro gari ong'ielore moko kathira ma joma ni e gari te ji 24 oyudo hinyruok. Kanya ka sani gine od thieth ma Suba Sub County Hospital ji 16 ni hinyruok ma ahinya kabisa pod giyudo thieth ok wang'eyo ka nitiere mabiro bedo referred to Homa Bay, but wageno ne gibiro thieth maber kendo gibiro bet kare. Migepe mag arita pod medo mana yudo seyo buora kidwaro ni mondo mi gikaw ting' malal ma jolupo Brian Odhiambo maende ni chich na pisa marango le mag bunge Thurka KWS nondhiyo kendo lalgo. Jokedo ne ratich oganda kaachiel gi familia ma Brian koro sani dwaro mondo mi jopiny omed sundo piny owacho mondo ng'e kama Brian nitiere. Vocal Africa kanyakla kod jaod Brian Alvi Okelo nochwalo kwayo tarik 14 dweni e nyim jang'ad bura Vincent Adet ka gidwaro mondo mi jopiny thuolo mar wuok oko kendo wuoyo e wi lal ma Brian ka bende gidonjo ne KWS Jamin Buche DPP kanyakla kod Aton Jenner. Okil mar familia Brian Abuya Mogendi odiochieng' ma kawuono e kinde somo mar burano okoni familia no nooro kwayo mondo migi ndalo 7 mar ng'iyo duoko mar Jamin Buche to kata kamano mano nokotimore.
Until siku yenye mtatupatia Brayo. Tunataka justice ya Brayo na pia watoto wangu wanataka baba yao. Tupeni Brayo, hamtatusikia tena. Badala ya familia kupata haki, tunaona vitisho vinazidi kila kukicha. Mama yake anatishiwa, bibi yake anatishiwa, ndugu yake anatishiwa, jamii nzima ya kina Brian inatishiwa maisha. Kwa nini? Badala ya wapewe haki, kila kukicha ni vitisho. Kwa hivyo tunasema hivi, sisi sote tumeungana, Wakenya wote wameungana kupigana na udhalimu, na tutashikana na familia ya Brian hadi tupate justice for Brian. Tumekuja mahakamani leo kwa sababu mahakama ilituagiza wakati ule mwingine kwamba tuje tuchukue further directions concerning that application. Tumepokea majibu ya hiyo application kutoka kwa DPP na kutoka kwa in charge wa KWS, na vile vile najua kwamba Attorney General aliomba atupe majibu kwa hiyo application hadi mwisho wa siku ya leo, na kwa hivyo tukaomba kwamba tupewe muda siku 7 to be precise, ili tuweze kuangalia majibu yale, kisha sisi pia tuweze kuweka majibu yetu kwa majibu yao. Kawadhi nyime gi thuolo nieri, mano ne en bura motudore koda weche mag lal mar Brian manche no lal e boma ma Nakuru. Kawadhi nyime ni jochiw thieth mong'ere kaka clinical officers omako chung' ni ng'anyo margi mosebedo kadhi nyime kuom ndalo 9 pod biro mana dhi nyime nyaka chop dwaro gi chopi. Peterson Washira, jakom mar riwruog jochiw thiethgo, koloso e kinde ma ne giromo gi apisas mag kaunti ma Makueni, owacho ni winjruok margi gi piny owacho pok obetie ka gidwaro ni mondo mi dwaro makama otim mondo mi omedgi ngas kendo meto mar osara e kind mamoko bendo bedie. Ging'ur kuom piny owacho remiyogi thuolo mar bedo kod okumba manyien mar thieth SHA, ka Washira bendo koni onge pogruok moro amora magiseyudo nyaka sani. Hata kuliko NHIF. Shida sio bima yenyewe. Shida ni wale watu ambao wanaongoza ile bima, kwa sababu ni watu wako na ubinafsi, na ndio sisi tulisema tutasema peupe pahali ukweli upo, na tuseme waweze kubanduliwa, tuweke watu ambao wanaelewa ile bima ya kwamba iliweza ikawekwa pale ihakikishe Wakenya wanapata afya kwa wote, na ndio tuweze tukasonga mbele. We've discussed the issues. I know that there's a lot of fears, but somehow the county government of Makueni is looking at ways on how do we handle the crisis, because we cannot allow our people, the people of Makueni, to suffer when this program comes to an end. Mwandu manengo ne podo koyangi okethore e kinde ma mach nomuoch kendo wang'o kibanda 21 mag johala e tesen nyamburko mag jowuoth e boma ma Kericho. Obila pok oyango kama majno nowuokie e kar saa 4 mar otieno. Johala ma pod nigi chuny lit kaluwore kod lal ma kamano se apisas mag simo mach ma kaunti ma Kericho kuom deko chopo mar simo majno. Johala go koro ywak ne sirikal mar kaunti no mondo okony johala moyudo lal. Siku hii ya leo mimi nilikuwa nalala. Nimepigiwa simu, hata ukiona venye niko, nimepigiwa simu na customers wakiniambia kuna moto stage. Kufika nimeshtuka, nimepata nyumba kuna kitu yoyote yenye nimeokoa. Nimefika nikio nimepata jirani amenitolea. Nilikuwa na stock hapo ndani kama piece, sijapata. Vitu zangu zimeenda zote. Nimebaki hivi venye niko. Hiyo wanatuonesha gari yao ready na silent, wanarudi tena bila maji. Fitness wamekuja within no time, tumevijana vinyo natuona hapa, tumeshika hiyo pipe, tumezima moto kila within 30 minutes, tumesaidiana, tumezima moto. So governor, kuja hapa kwa stage utatupata. Nimepoteza mashini yangu za kazi over 50,000 zilikuwa hapa, kuna container ilikuwa niunde. Sasa hii sijui hata kesho ndaanzia wapi. Client amelipa pesa, moto imechoma kila kitu. Sijui tuanzie wapi kesho. So kuja tuambie venye tutasaidia, kwa sababu kuna pesa za emergency za county. Jaod bura Matiati William Kamket orokwayo ne migao mar arita kaachiel gapisi maraton Jenner e wiyango kapedo kod Mukutani kaka lok tije mag Suguta gi Ilchamus sub county kaka giluwore e gaset mar piny owacho. E kinde manochopo nyima doho mamalo ma Kabarnet, Kamket nochwalo bura e nyim doho no kong'ur ni okang' mar keto kapedo kaka lok tich mar Suguta
sub-county Tokchik ketho tong' mar chung' kar od bura Matiati. Ewi mano jaod bura Recho Ngetich igeno mar biro ng'ado burano tarik 20 dwe mar adek kaponi gibiro wito oko okang' makamano manoketie gazet mar piny owacho. Ya Suguta na kuweka Kapedo kama headquarter ni makosa na ni jambo la kikatili ambayo ilitengenezwa, ambayo ilifanywa na wale wako katika hiyo ofisi ya Interior. How do you take Tiaty constituency, for example, Kapedo to Turkana East constituency? How? What mechanism are you using? As Interior, no, you are not allowed. Look at the constitution and the laws. It's electoral commission. So if electoral commission comes there, let us argue, right? Let us then argue. But as Interior, the Interior Ministry through this cassette notice is attempting to amend the constitution of the Republic of Kenya. It's not allowed. Sisi tuko na uhakika Kabedo hakuna mtu atatunyang'anya. Labda serikali watumie mabafu na watunyang'anye Kabedo, lakini kama ni haki ya Mwenyezi Mungu, Kabedo ni yetu Tiaty. Moko kuom rowere mosebed kitudo kod kweth mag maundu kendo monjo jodak ma Diani e kaunti ma Kwale oketo winjruok manyayo kwe e gwenge makono. Rowerego iwacho ni osebedo ka kelo tulo kendo dino ne ji gino mosemiyo jodak kaachiel gi jotim ohala makono bedo gi midhiero kaluwore gi ywaruok manie kindgi. Jagoro machon e migawo mar pur kod pith Ngire Hamadi Idi Boga okwayo rowerego mondo mi odonjre kod tije manyalo kelo lokruok e ngimagi kod gero uchumi mathurka. Sisi hatuna vijana wengine ambao tumewategemea nyinyi. Kwa hivyo nyinyi ikiwa mtaingia njia ambayo si sawa, sisi sote tutapata hasara. Si wazazi wenu peke yake, sisi sote, jamii nzima, Kenya nzima, ulimwengu mzima utapata hasara. Kwa hivyo tunafurahi kwamba mmechagua amani, kwa hivyo msipigane. Wataweza kuwa tayari kushikamana na washikadau wengine, wapewe skill sets ili waweze kusaidia mahali pakubwa katika maeneo yote. Lakini all in all, perspective ni ya kuleta amani, uwiano na uendelevu wa vijana katika eneo la Diani location. Kwa hivyo kwa wale ambao watakuwa wanafanya kando na mkataba tuliousahihisha, watakuwa wanakabiliwa na kamati ambayo kwamba imezinduliwa pia leo rasmi. Sisi tuko pamoja na kuanzia leo wale viongozi ama wale wawekezaji walikuwa wamekimbia Diani, tunawaomba warudi. Diani imepoa na Diani vijana wako tayari kufanya kazi, lakini pia tuwaomba wale walikuwa na mashirika watuletee mashirika Diani vijana wapate kazi. Nyakwara mogi gi report no mowuok Diani ema koro wakao yweyo mokwongo e chenro mar migago pod asingo ni wan gi mathoth ma pod wadwa kelo ni omiyo kik idhi mabor. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushovile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Param koro wachna. Bende ini mor gi okang' ma ini kaoni? Oe mar, iwacho ni okang' ni en okang' marach, nikech ok owacho gima ini dwaro. Nikech ok watimo gima idwaro, ineno no timni marach. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar! 'Cause I know you're gonna love me. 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 'Cause I know
Are you ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights, a gorilla trekking permit, ground transportation, and a community visit. Starting from $1,510 per person sharing to witness nature's rarest wonders. With View Travel, adventure yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Mon romo gi chandruoge mopogore opogore fuondni mag nyodo. Riwri kodwa e penj laktar ka osir kod CIC Insurance Group. Wadhi bedo gi Dr. John Ong'ech ka okoloni matut ewi tuoche mag dhood nyodo. Penj laktar kod Ruth Otieno, tich adek, saa 12 odhiambo, kik bai. Machiegni kendo Duol matayo yiero pacho ka IEBC dhi tiyo gi kwan omenda maromo siling bilion 61 mar bago yiero maduong' ma 2027. IEBC oyango ni gidhi tiyo kod omenda makamano e ndiko jogo ombulu manyien maromo milion 5.7, goro kiewo manyien mag gwenge, bago yiero madundo e kuonde chung' od buche 4 kaachiel kod ng'iewo masinde manyien mag yango nonro mag jogo ombulu mong'ere kaka KIMS Kits. Kaka jafwambo maroma siasa Chris Owino leronwa, omenda makamano en medruok mar bilion 17 kipimo gi mago manotigo e yiero ma higa 2022. Duol mochung' ne yiero e pacho kae IEBC onyiso od bura ni piny Kenya dhi tiyo kod omenda maromo bilion 61 mar bago yiero maduong' mar 2027. For that election. E nyim komiti mar od bura mochung' ne chike JLAC, Jalup jatije maduong' mar IEBC Obadia Keitan oyango ni omenda makamano dhi chung'ne ndiko jogo ombulu manyien maromo milion 5.7, goro kiewo mag gwenge kaachiel kod nyiewo masinde manyien mag yango nonro mag jogo ombulu. The requirement for the general election to 61 billion 737,052,195. Now Mae en medruok mar omenda maromo bilion 17 kipimo kod yiero maduong' mar 2022 mane IEBC otiyo kod bilion 44.6. Kaluwore gi director mar omenda e IEBC Osman Ibrahim, IEBC dhi nyiewo masinde manyien mag yango jogo ombulu maromo 50,352. Technology about 10 years is obsolete. So the 45,000 KIMS Kits will be obsolete by come the general election. Jogo ombulu e kuonde chung' od bura 4 mosebedo ka onge kod jood bura magi kuom thuolo malach bende nyalo bwonjo bang' IEBC kwayo od bura omenda maromo milion 480 mar bago yiero madundo e gwengego. Moko kuom ute chung' od bura ma IEBC dhi bago yiero madundo tok yudo commissioners manyien gin kar chung' od bura ma Ugunja, Banisa, Malava kod county ma Baringo kaachiel kod wards 9. Chenro mar goro kiewo mag gwenge ma kuome osemoko e rod kuom thuolo mar higni 3 nyalo chopo kare poni od bura opuodho omenda maromo bilion 7 mar tayo chenro makamano. We have sought an advisory from the Supreme Court, but we don't know what the advisory will be. If they say we go, then we know the budget. It is actually 7 billion. Chenro makamano ne onego tim dwe mar 3 higa mokalo, kata kamano ne ochwale nyime kaluwore kod onge mag commissioners. E komachielo, apisi mochung' ne ndiko duond buche pacho kae bende oyango ni gisendiko duond buche 2 manyien motelo ne yiero maduong' mabiro. Duond buche makama gin duond bura mar The We Alliance Party kod Democracy for Citizens Party. Duond buche mamoko manyien 11 bende osendik makmana ni pod gin e yor kojolo. Ikrok ne yiero maduong' mar 2027 osechako mako mach bang' duol mochung' ne yiere pacho kae IEBC kwayo od bura omenda maromo bilion 61 mar tayo yiero mabiro e yo ma ohuyanga kendo maratiro. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi.
Kaka yo achiel mar kedo ga kwede mag ji mong'ol, MCA mar komiti ma jok mong'ol e kaunti ma Kajiado timo romo gi jokanyo mondo gimany yo mar tieko kwede ne jok mong'ol kod kelo kony ne nyithindo kaachiel gi mine ma nigi ng'ol e kaunti ma Kajiado. Romo no geto tieko akwede kod timbe mahundu ne nyithindo, mine kod nyiri ma nigi ng'ol e dier oganda ma ok odewogi. Kata obedo ni nitiere midhiero mar nok mar omenda e bajet, kaunti ma Kajiado kokalo kuom MCA no kwayo riwruoge mopogore opogore mondo ti e twech achiel kodgi mar neno ni gikonyo nyithindo ma kamago. We want to welcome the partner of Goodwill so that our people living with disabilities get inclusion in our society. And we'll continue singing this song until it sinks in the minds of our people that disability is not inability. Our mission is to improve the quality of life for children and youth with disabilities in the country. We have interventions that have a holistic approach, generally aimed at improving the quality of life for the children. Program is targeting over 24,000 0 to 8 years young girls and women with disabilities. So it has a multi-sectoral phase, and also it's also focusing on inclusivity, meaning we will not only stop at 0 to 8 years, we will also go beyond those years in ensuring that those parents with the 0 to 8 years are also economically empowered to be able to support those kind of children. Piny owacho mar kaunti komakore kod sirikal mamalo dhi nyime kod manyo joket mwandu manyalo tayo kembe mag piny owacho kaka mano mar rabuon e kaunti ma Migori mong'ere kaka Geto Ganya Sweet Potato Processing Plant kod mar County Aggregation and Industrial Park magedo mare dhi nyime e kaunti no. E romo manotim e Kinten kaunti ma Migori kod jagoro mongirore migawo mar kembe gigeto mar keto lai mar neno ni kembe mani Migori otama kare mar kelo lokruok ne jopiny kod yuto ne piny owacho. George Juma nigi ler mathoth. Piny owacho mar Kenya keto maine gero kembe kaka yo achiel mar chogo tije kod loso mwandu mopogore opogore e pacho kae. Moko kuom kembe ma oseger kod piny owacho ka otenore kod piny owacho ma counties ma oting'o kaunti ma Migori higni mathoth koro pok ochako tich. E kaunti ma Migori moko kuom kembe ma bende omuonyo omenda mathoth to nyaka sani koro pok ochako tich makare gin mago moting'o kambino mar rech ma ogedho adho mar Sori ma bende ong'ere kaka Sori Fish Processing Plant ma oti kod omenda maromo milion 140 kaachiel kod kambi mar rabuon mar Geto Ng'anya mar sub-county ma Kuria West magedo mare ne orumo higa mar 2012 kendo omuonyo omenda maromo milion 107. Gavana ma Migori Ochele akwane gi manjo ket mwandu mondo koro konygi e tayo kambino mar rabuon mar Geto Ng'anya mowacho ni dwaro omenda mathoth ma piny owacho ok nyalo. Alono wadware nikech sirikal mar kaunti gi ma national tich gi ok en riembo kata ng'iyo wach factory go. Tich gi en gero aeto japiny man gomenda ne madwa tero kanyo madwa tiyo kanyo timo kamano. Sani bende piny owacho mamalo ka otende kod mano mar kaunti ma Migori gero kar choko piedho kaachiel kod uso mwandu ma bende ong'ere kaka County Aggregation and Industrial Park kod omenda maromo milion 500 e sub-county ma Nyatike. Penjo maduong' en ikruok mage ma iketo kod piny owacho mane kembegi koro tiyo makare. Jagoro maduong' e migawono mang'wechego mag kembe Dr. Juma Mukwana mane otimo limbe ne gavana ma Migori Ochele Ako wach ni piny owacho ng'iyo joket mwandu madhi konyo e tayo kembego mag piny owacho ma oting'o mano mag County Aggregation and Industrial Park ma sani osechak gero e kaunti 18 e piny Kenya mangima ma oting'o kaunti ma Migori. It's a County Aggregation and Industrial Park which, as you have already heard, is about 70% complete. So far, the national government has put in 116 million. This week or before the end of next week, we are expecting to put in another 100 million. And as the governor has said, our target is to finish completion by 30th of June 2025 and hopefully have it operationalized
before the end of the year. Mukwana wacho ne gidhi nyime kod neno ni kogid joket mwandu mabende koro nyalo konyo e tayo kembegi. Among all the counties in phase 1, because the national government in phase 1 was working with 18 counties, Migori County is ahead of all the other counties. As he has already indicated, we don't want to wait for it to be completed before we can bring in investors. So already we have advertised this Skype for people that want to invest their machinery, that want to manufacture here. And already we have gotten applications, which our team is processing, and we'll be sharing with the county so that we move forward. But we have not needed to wait. We want to chew gum and scale the stairs. As we complete the physical infrastructure, we do not want to celebrate that completion alone. We want to complete it and having operationalized possibly by the end of this year. Gavana ma Migori Chiliako wacho ni piny wacho onge kod nyalo maber mar tayo kembe ka ipimo kod joket mwandu moko. Governments are not minded when it comes to the thinking of an investor, which is largely commercial and sustainability. So what is obtaining in Gitonganya is a situation where decisions are not made as quickly as they ought to be made by people who make it the way the private sector ought to make it. Piny owacho mamalo kaachiel kod mano ma kaunti Migori wach ne giketo kenge mane joket mwandu mayudore e kor gwenge kata counties bende koro mi thuolo mar tayo kembegi mag piny owacho. That because this is a rural area, we may not attract a lot of investors, that we are going to do joint investment forums. So we are organizing, some of this will be here, some of them will be in Nairobi, we will even include some of our Kenyans in the diaspora. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jalup jatend jotij piny owacho Eliud Owalo wacho ni sirikal biro keto chenro mar neno ni nengo mar pien ma jamni migole pacho ka odhi malo kaka yor kelo yuto ne jopith ma jamni mathurka. Kowuoyo e wuoth mane oting'o jatij apisas ma jatend piny owacho, Owalo noko ni bedo ni nengo pien jamni ni piny osehinyo jopith kod johala mathoth matero mwandu mag pien e pinje maoko. Gavana ma Narok Patrick Ole Ntutu korka kore okoni ni loso manyien paw ndeke ma Oloi Suisui madhi mwonyo omenda maromo bilion 1 biro chakore kaka nowacho kod jatend piny. The Ewasonyiro Tannery. This is a project in which the national government has put in 1.1 billion shillings to enhance the capacity and also value proposition to that facility. You are aware that this county is rich in hides and skins. But as opposed to exporting hides and skins at throwaway prices, we want to ensure that the Ewasonyiro tanning facility attains optimal capacity utilization level so that we are able to process the hides and skins here and also eventually even turn the output into shoes, manufacturing of shoes within the county itself. County government wame contribute 500 million, national government wame contribute 500 million, na kulingana na ile plan ambayo tuko naye na Ministry of Road and Infrastructure kupitia KAA wata advertise this week ili rais anapokuja kusunguka atakuja kuanzishia sisi Oloi Suisui International Airport. Kwa nini tunataka hii airport? Tunataka hii airport kwa sababu wale wazungu wote ambao wanaendanga hizo airstrip, tunataka sasa wao wakitoka Mombasa wanaweza kuja hapa, alafu wa vijana wetu wale wako Mara wanaweza kuwa wanapata biashara kwa zile cruiser zao, wanakuja picking and dropping. Riwruok ma jolos mwandu e pacho ka Kenya Association of Manufacturers obago romo e kar loko ohala ma Sarit Center midendo ni Loop Forum. Romo makama mane otelne manie tielo mare mar adek okelo kaachiel johala maromo 65 manyiso kit loso mwandu mopogore opogore mageto rito alwora gi dho ngere midendo ni circular economy. Jolos mwandu medo yango okenge mag bero ohala margi kod pek magisebedo kagikale kagijiwo dongruok e kembe ma pacho ka.
we've barely scratched the surface. So I know from 5th May this year, because NEMA has the Extended Producer Responsibility Regulations enforcement deadline, where all companies, no company will be able to put a product into our markets if they're not able to demonstrate that they can be able to manage it through its life cycle, which really means managing its waste. Sustainability is a responsibility as a manufacturers, as a citizen of this country. So it's and a government. So it's a responsibility for everyone. So manufacturers have the responsibility to produce in a clean environment. However, towards complying to produce in a clean environment requires resources. So it requires a lot of money, a lot of investment in technology, a lot of knowledge and experience or expertise that can be drawn internationally. So it's a process, and most industries will definitely take time towards complying to be a sustainable industry. But it is a way to go, because most of the companies or manufacturing companies in the world are going through the process of sustainability. Nyakaramogi en thuolo machielo mwakaw yueyo e chero nieri mar Megago, mak mana ni pod wan gi mathoth kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machok. Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto? Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the